Jodito mag Azimio dhi nyime kod seyo sirikal kod jo Azimio ma ogwel mar donjo sirikand William Ruto kaka jotend migepe. Ne otelnegi kod Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa kama ne gimedo kono jopiny ni gin kodgi ka odoko ne jotelo moko odhiyo e sirikal. Cleophas Oluoch nigi ler. Jodito mag Azimio kawuono ka otelne kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka olimo kaunti Manyeri. Dibedni gene magidong gi Azimio mano puro biro nono kine mabiro. Kawuono ne nitiere nyasi. Ne en nyasi mane ochako gi alam. E twak margi kawuono ne gimedo seyo sirikal kuom donjo e duond bura mar ODM kendo kawo jotelo kuro ka gidonjo e sirikal. Ogai mar DAP Eugene Wamalwa oseyo sirikal kuom ngima mapek ma jo Kenya kalo e sani. Bende owacho ni jogo ma odonjo e sirikal odonjo e logi gin giwegi tok nyis chung mar Azimio. Sisi kama wanaazimio tutasimama na wananchi, tutasimama na hawa vijana wetu Gen Z kutetea wa Kenya. Wenzetu ambao wameamua kujiunga na serikali, wao ni uamuzi wao wa kibinafsi, sio uamuzi wa Azimio. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka korka kore wacho ni kara jatend piny Kenya William Ruto ng'eyo ni ok onyal tiyo kode kendo nyaka obed ng'at makete tesre e telo mare. Wanadhani mimi Kalonzo wa Musyoka naweza kuingia serikali aina hiyo? Afadhali kwetu Sekuru pande hii niwe na roho safi, because I can't, my conscience will not allow me. For the love of this nation we will stand. Hata William Ruto anajua Kalonzo atakuwa mpinzani wake, hiyo anajua wazi. Kalonzo bende omedo kiro kuoye wang sirikal ka opoyo jende mag Gen Z kuom chung kendo dagi telo marach. Yani yule mfisadi tutaanguka naye, shirika ambalo ni mbovu tutaanguka nalo. Shirika sio mbovu, ni wale wasimamizi. Wafisadi tutaanguka nao. Tutoke hapa tukijua Kalonzo amesema ataanguka na Zakayo, itaanguka naye. Kwa hiyo kama itaanguka naye, wananisubiri ati niwe Attorney General, sijui niwe nini ya nini. Nilikuwa Vice President wa Kibaki, niteremshe heshima hiyo ya Kibaki niende kuwa Attorney General? Haiwezekani. Ote Kalonzo Musyoka gi kweth mare mane gilemo godo kaunti Manyeri kawuono en kwayo sir makende e wuoth margi, wuoth mar loso sirikal mabiro. Kwa hivyo sisi kama Azimio tumekaa pamoja na tumekubaliana ya kwamba kwa sababu safari ya siasa tutakuwako, safari ya siasa ya upinzani tutakuwa nayo, sisi sasa mwenye atakuwa akituongoza kwa hiyo safari itakuwa Kalonzo Musyoka, Steven Kalonzo Musyoka. Yeye ndio kiongozi wetu katika Azimio. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.